BENSUDA siku naitwa kocha. Akona dwa keto ja independent class. Niketa ja puonj. Koka puonjogi. To biro paro ni no kan ja puonj. Puonj namba 1. Ye wacho kendo giketo nyithindwa gi nokoro ura. Ni ndiko ni bloga ndiko. Ni nyawang'aya. Oyugi magwanga. Noriemb ka IBC. Noko bigi certificate. Dongude no kajo girano nyithindwa. Oyugi magwanga ni dinebede MP kanoko somo. Nyawang'aya ni derit parliament. Maurito kaka jakom mar finance. Dimi kom noko kisomo. Omiyo kawuono wacho ni ya. Bloggers moket ni rudore. Ashindwe kajida diene Yesu. Oyugi magwanga. Nobedo cleared. Inyawang'aya. ERO. Maro Mabei County. Nyocha gineno kama chungo chiek. Mabei nyocha temo machunga. Nyaka yiende mag sitima nyocha machunga. Koro gigolo mtoka. Nigi wacho ni noriembgi. Ni tich adek. Idwa nigi tere certificate. Bure kabisa. Awacho kosoka wacho. Puonj mar 2.